Sigana mabende osebedo ka rito jumani duto ene gweng' ma Abimbo ong'ere ahinya ne kunyo mar mula mabende mosebedo ka siro ngima jodak makanyo. To kata obedo ni tij kunyo mula nigi ber mathoth, jogo matimo tijni romo kod midhiero mathoth. Jafwambo marwa Efi Nyakidi nolimo gwenge ma Abimbo kendo kelonwa sigana mar jogo manotony kendo yudo thuolo mar ariyo mar ngima kaachiel kod kaka tijni oseweyo wede kod chandruok. Odhiambo mar tarik 2 dwe mar 12 higa 2021. Ote nochopo. Ote malit kod kuyo. Kar kunyo mula ma Abimbo nosienyore gi jokuny mula 8 iye. To mana kaka chal mar ngima, 6 kuomgi noresi, kama moko 2 masirano nomuonyo ngimagi. To moheo higni 3 bang'e, anyuola pod paradhonde mag masirano. 9 December 2021. Gimoro tarik 20 gi wiye kanyo. Jacqueline nowito wuon pargi Tom Okwach e masirano ma Abimbo, chal manoweye kod buok gi pek e chunye. Nowuok kawaida kaka nowuok ga kodhi manyo kaka nomanyo ga pile. Nomondo gokinyi saa 11 odhi tich. Abadong kaya atimo gik manene atimo magot. Gokinyi no koromo saa 5 asemetho, koro abano lewni naluoko. To igochona ni Jacqueline in kanye? Ni andala. Bisi winjo gimotimre? Tapenje ni kanye? Malo kuma wuon paru tiega. Ni ni buro nyumre, buro muomre gi ji. To wuon paru achiel kuom joma ne tiyo kanyo. Bia ne. Ok nadhi. Nachako lemo. Kana lemo, alemo kadhi. Abeta ka ji ng'eny, ji dhi kabisa. Ikona ni wadhi. Awinja ka tinde nagi pek. Kaluwore gi pek mar masirano, ote noringe kor gweng'. Kendo anyuola, jodak kod jokuny mula mamoko nochopo mar konyo reso jowetegi kod chungi familia. Jacqueline lera chiedh nade manokadhe kindego nyaka chieng' manoyud wuon pargi. Godhiambo awuok adhi. Ayudo ka ji ng'eny kabisa. Mashinde osekel. Imanyo kaka itimo mondo golgi. Notamre. Omeny kabisa. Nwadak ga malo. Kuma nwadake malo no, kanye ma watede, temo chieme to maninde. Suna kayowa. Maka ng'ato kokelonwa kata chiemo, to andenda kech. Jibe koro wuoyo gik mang'eny. Mara wan wanege kiobet nade, yani gik mang'eny. Koro jogi ne pod dhi mbele gi tich menyo. Koro chieng' moro malera nogoya. To yuora moro nyisa ni, Jacqueline, bing'e waseyudo wuon paru kwenda mago miriambo. To ni sawa, karagochne wada ugere quick mondi amini. To natuo kabisa. Nachukra madhi. Kadhi to yuora moro kanyo omiya simbe nenie mfuko. Eka amini no yude. Simu ogole ofuko kaka notwe gi jwala kama. Ogol simu to miya. Gi toch ibur piny kucho imenyo ga toch bo yudi momiya. Koro chieng'no eka nang'eno yude. Gi pek kod lit manene lenda wang'e. Jacqueline lero kaka wito wuon pargi osemiye odak ngima matek ahinya te yor yuto, puonjo kod pidho nyithindo. Bang' iko kanyo, jok man owacho ni awabo konyi, onge. Gima timo be onge, anana kama. Goldini, mabakioka, ema nyaga dhi to imiya, taluoko to gionge pesa. Asewinjo matek e yor yuto gi nyithindo. Baba gi ng'eni noketo gi maber, koro ngima ma gichako dakeno, koro ne tek. Chopo kuma samoro, jirani samoro nyiewo gimoro. Nyathi koro dwaro gima nyalo timo onge. Nyathi dwaro gima ne giseng'iye, an kuma nyalo golo negi be onge. Tich moro matimo malich. Aonge go anana kaka an ni. Eri akate.
ma wadake ni ane ma odarach kenda. Kendo ka koth chwe to pi donjo e ot. Giluoro kocha atwe nyaka gi jwala, achwe nyaka gi tol. Nyithindo be ni mama, kawuono to dong' odhi od ni dhi diyowa kawuono. Koro odani ema kwayoga ni sirikal mondo manyna kade lokna ot nikech an aseparo na adhi dalawa awe chandra malich kama. E kinde ma anyuola mar Tom Okwach pod ne manyo watgi, moko kuom jokuny mula ma lowo nosienyore godo nokong'eyo ni ngimagi biro chalo nade. Achiel kuom rawerego, Michael Onyango, lero kaka chieng'no nodonjo tich kaka pile, to seche matin ne wuok e bugo, lowo noliwe kendo sienyore. Adonjo tich kar saa 5 okinyi ka ne nitie joma nawaro piny mana wil kaka safety gi noserumo. Koro adonjo saa 5 wabe wago job nyaka saa 7 wabe koro saa 7 no safety orumo wabe koro wawuok. Sigana ni okopogore gi mano mar Victor Otieno ma jahigni 23 manoresi tok ndalo 8. Victor lero kaka chieng'no nomako mana ni ng'ato tich, to kata kamano tich nokodhi kaka nochano. Chieng'no nabiro tich kawaida to ok nanego be nadonjo gi chieng'no e shift no. Noyudo kwan nwan ji 3 nwan emnwan piny to ji 2 nanigi malo. Koro nwadonjo piny, koro wan mna joma nwatiyo piny, wan mna wachuo wapaklo to wuok. To awe ni aina kaka kaka walo ma ji walo gombake e bugo cha. Wawinjo koko moro. To rik matin, dakika matin mwagolo trip mara par, wawinjo ka gino chako matin, chako ndong matin. Then adhe ngiso joma na wan go piny ni bwana bugo to chalo gima otur. To kaka na gin joma welogo, angiso ni kik wawuogi. To ka omo na ng'iyo malo ni to kidachiel odhi ogoya, tadok piny ogowang'a tadhi piny. Tangiso joma wan go ni gima watemo kanyo no tok nyalre, bugo no ok wanyal donjre otur marach. Dakika matin kendo moling thino wawinjo ko obkungo odi dek. Waneno kama wawuogo malo to nwan gi piny. Wawinjo ka kanyo osaini odinre matin. Ka dakika matin wawinjo ka otur dichiel moumre. Ne rawerego, paro mar anyuola manodong' chien en achiel kuom gigo mane miyo gi jip mar temo wuok. Gino manobedo matek, wirani kata yo mane ginyalo luwo mar pondo nopong' gi pi. Kata kamano, chunygi nokotho. Ana ywak tawacho ni kuom ndhiwo chiko ka ane mikuongo ika bathot kanyo. Nasang'eyo ni an asetho. Aseng'eyo ni an asetho. Ma ywak, ma wacho gimoro amora manyalo wacho, ma wacho ni kaponi ma ngas mano chane nadhigo to we adhi. Ng'ina leko ne an maber. An kama ane kawaida kaka an kama oko kama bete maber ane yot na leko mago lek moko mana leko. Then kanyo moko wadhi kanyo mwabete deep. Kwase bete deep, pi moro ne biro. Oyudwa pi moro ma wuok piny no. Oyudwa kanyo to waringo wawuok wadhi gi malo. Koro wan wadonga ni koro Nyasaye ka nyalo timo gima no nyalo dwache to ne timre. Kano opango nwa dhi wuok to nwa wuogi. Ndalo kadho, kech kayogi, koyo ng'ich, to piny bende mudho negi. To kata obedo ni chenro mar reso jowetegi nosechakore, Victor wacho ni gin nopar ni gisetho. Onyango to komachielo lero rem manowinjo manomiyo gombo ong'ad kata tiendeni. Bao nomaka gi ka, ok anyal dok piny to ok anyal duogo malo. Koro joma nobiro gola, achiel kuom bwana mantie ka miluongo ni Felo no, en ng'ama ogero bugo to biro gero to gibiro mochopo time ma gichopo nyaka kuma antie. Nikech sama nibiro ywaya kata piny, jogo ne hinya mang'eny nikech sama omaki gi mati ng'eni mae to moke kubni piny. Koro ng'eni sama ywati winjo rem gi magi. Koro mangiso nyaka bwana manobiro gola ni bwana awinjo matek. Tafadhali ng'ad tienda ni ka gi ka mondo iwuog igol kumundo. Ok nwanyal ng'eyo odiochieng' kaka ni en odiochieng' makama. Odiochieng' makama ok nwanyal ng'eyo. Ok nwanyal ng'eyo. Nosekawa ni wan koro jo namba boro gi to nosetimo ang'o. Osetho.
koro wawinjo ka jogi wacho ka ni wakungo bagolo joma pongo ma pod ngimagi ama pod ngimagi to joma borogi ne pod wan koro nosowewe ni dhi golwa bang'e koro budha machingno tojewa go tho gi odiochieng' mar ariyo ma nyaka ne wan gi simo moro nang'iyogo time simo no nowuok ofuko ka nameno ngas simo no dho lwar e pi koro kaka nanyalo dhi gole ne onge giko noresgi. Victor norango chien kama noae to luoro kod kihondko nopong' kuome. Chieng' mano wuoke no kana wuok mang'iyo kama nantie mayudo tinga katiyo kama nakunyowa kama naber kama nwatiye kanyo norwenya mawinjo ka mucha moro biro gima ol sana to kawe mokawa to timang'o oterwa hospital. Masira no pod en rapar ahinya ne Onyango mar ni noweye gi ng'ol. Golio weya gi ng'ol matienda siendana nosechango siendana nohinyre mang'eny kabisa nikech nochwere makalwete ka daktari ne timo dressing akanya kakae kitimo dressing to lwedono idonjo kanyo kaka ne gichwere makoro chala guruno madonjo malal mabe nokang'eyo ni ne changi maka dakteche go nokong'e ni kanyo boro chango mabe ne ging'isa ni konyeri kanyo nego ka joma ng'eny mamondo be ni changi Nyasaye poni kodi to koro guma koro dong makoro kendo koro reman go en matienda ni tienda norama seche moko bende jawinjo ga kora kidi nogoye to nogwarre mathis mok maduong' nogwarre gima oluore mana matis to the moment ma wadhi osiptal watieko ndalo juma achiel madhi jumba ariyo ka dakteche go timang'o ochako ng'iyo gigi ka gin gik machamre ga koro mamoro miyo nokethre malach momiyo kelo chwero mare no jumbe mane watieko kata nwae pi chumbi emomiyo tienda notimore kamano kata tienda ni en gimoro matis tienda nomoke kubni mana pakt piny an mana go drill mapiny chuma mamalo kacha miwacho an mana goyo tang'ado tatweyo kowuok oko koro ndong kubni ariyo kasechwe mar adek ne dhi malo koro ndong ariyo piny ka ariyo mandong koro amo nadhi ringo tapo ka kier to kaka kier to kidi ong'ado bath tieloni. Tijno osebedo ka konya okonya familia na osebedo ko upuonyo nyithiwa wan mon ma jokinda gokinyi dako osechiewo omkawo beshen wan abimbo ka wachiemo gi beshen gi nyundo gi gunia chuo mamiyowa yara gimed miyowa yara mondo watim ang'o wamed chiemo maber. Sigana malit kabisa mano kanyero ma wuoka bimbo kaneno kayawa mopogore opogore kwayo namba iwacho ni kwayo namba mar min od Tom nyaka wakwaya thuolo kapo ni wadwaro kat kapo ni wanyalo chiwo namba ne koro ne jogo eko duto te kapo no yie to wabokete mano e mbui marwa ne jogo madiher mar konye. Iwacho ni siganda abimbo no lit kabisa mano kanyero Jackie Nyamodi jokunyumula bekadhe matek sirikal onego konya mama no mano kanyero ote ni Jalang'o Otieno kabende ote machielo nyisa ni Jael imiwa mirima kod sigana machalo koda mano to en sigana mabende nyaka wang' go agoya ka waweyo mano bende sigana machielo mabende osemako piny jumani duto te en weche mag kanise ne waparo gima notimore Shakahola mano e higano ero mano ma e higa mabende nokalo kagisani bende dibed ni gima ne timore Shakahola nyabedo ni timore Rongo mano kaluwero koda loro mar kanisa